Gweche magoula kama Ringre ji adek e kind ji abiriyo mane piyo yuere aora Mamuoni e kaunti ma Makueni oseyudi ka chenro mar manyo ringre ji ang'wen modong' to pod dhi nyime. Ma timore sechegi ma koth mapek pod medo buorore kendo rocho chenro mathoth e counties mopogore pacho ka. Jafwambo marwa Joja oko nigi ler mathoth. E kaunti ma Makueni, jodak e gweng' ma Kavudho kod Mutiambua ne jogoyo tach e geng aora Muoni e thuolo mar seche mohewo 10. Thoth gi ne ochopo kaluwore gi masira mane otimore otieno mane piny rogodo kawuono, kuma ji 7 ma gin mine 6 kod dichwo 1 ne piyo yuero kar saa 4 motieno kane gitemo ng'ado aorano. Hiyo maji ilikuja safari moja hapa wakafunikwa. Ile kufunikwa tukakimbia na mtu. Tukakimbizana nao hatuwaoni. Ni usiku na waonekani. Hapa mahali ukiangalia pande ile kuna wagonjwa wako pale hawezi kuvuka ng'ambo ile. Ni kwa sababu ya hii daraja. Hii daraja ni hatari sana kwa watu wetu. Watu walikuwa wanatoka sherehe, walikuwa wanaenda nyumbani. Saa hii hao watu watuna wanalia. Tunashindwa tufanye nini kama wakazi wa Kavudho. Sasa biashara zote zimesimama. Kuna magari yanapita, kuvuka ng'ambo ingine ya mto huu ni ngumu sana. Watoto wanafunzi hata mtihani imekuwa shida sana kufanyishwa. To bang' chenro mar menyo chakore, ringre mine adek ne oyudi chiegni kilomita 10 kuwuok kama ne pi oyuero gieno. Ni jambo ambalo imestua sisi wote kama serikali na wakaji wa sehemu hii. Mpaka wakati huu kuna watu 3 miili zao zimetolewa. Mmoja amekuwa positively identified. Jodak ywak ni gisebedo ka gikale midhiero ma kama e kinde ka kinde ka koth chwe matek ni mar aorano osebedo ka muomo kendo kelo masiche mag tho. Chenro mag manyo ringre ji 4 modong' sani tayo gi apisas mag riwruog Musalaba Makwar kaachiel kod apisas makedo gi masiche mapoya e kaunti ma Makueni ka kwan jogo mosewito ngimagi e kauntino kaluwore gi kodh El Nino koro osechopo 15. So serikali tunauliza, sasa sisi ni Wakenya. Mkiangalia hii maji vile iko, mkiangalia mahali vile watu wamesimama kule, kazi zimesimama, kila kitu imesimama. Sasa tunatafuta watu. Mungekuwa mmejenga hii daraja, au watu wetu hawangebebwa. Ombi yetu kwa serikali kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii. Ikishanyesha lala ng'ambo ile, asubuhi yake fuka. E kaunti ma Tana River, ji mohewo 10,000 osedare miechgi kaluwore gi oula mapek mokel gi kodh El Nino. Kane oyango wachni, gavana ma Tana River Dhadho Godhana oyango ni kauntino oseyudo muom maromo shillings milion 550 mar kedo gi midhieche mapiyo osekelonegi, kolero ni midhiero mapek masani gintiere godo en onge mar chiemo. We are happy a bit that now we received money today. Actually, disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million, which we have to use in the different vote heads. Okoni ya peini duto madonje kaunti no sani odinore bang' pi yuero olalo mantiere ka apaya modong' achiel kende en mana mano mawuok e kaunti ma Mombasa. Tholani, Haiwanje, those ones are already cut off. They can only access by air. Of course there are no boats, no canoes. Na hofu zaidi ambayo tuko nayo saa hizi ni kuhusu vyakula kuingia muji ya Hola, Hola, Gaseni, Bura na madawa. Pia we are appealing to the national government na well wishers waje hapa tuungane mikono tuweze kusaidia wale watu ambao wako huko ambao wamehadhirika na mafuriko. Ywak gi maduong' en yudo kony mar chiemo kod yedhe mokone nyalo mana chwal negi kod ndek kalapapla. Midhiero maket kod mano bende okwako kaunti ma Isiolo, kuma ng'at achiel ne bende oyangi ni owito ngimane kaluwore gi midhiero mar kodh El Nino. George Aoko, Ramogi TV.